better than what? Bas, koro ma wan gi fadha kafadha. Wajunge butlande na. Wajunge butlande kwa. Iketo gini. Mane maoda. Mane mano mane. En landiu batoto da koro. No, mai marnero ma chandre mugi. Koro, fadha muneno cha, ane makoro fadha lema. Fadha kafadha. Samunene ta ene main gigik moko, but ka koro yude ground. Ka koro yudo fadha kafadha ground. To ni koro fadha kafadha ni ubiro lema. Kanga di machuok jati jasaye. Omari mung'eyo cha, opogore gi malema yudo. An Omari mayudo ka, ayudo kama no onge. Gimoro. To magineno ga pile. Magineno ga pile. Magineno ga kimoso. Tikure je tichuok. Ng'anene. Mwasemewa, daktari, engineer. Kisungu matongo to kethare ok onono. Ineno gimomiyo jokanya kanena ka ber. Kacha gitiyo gi bundles. Ingeni in koro ineno offline onge gimitiyo. Okay. Koro kidwa ni nena maber. Hang chakinena ne koro kose make. Monda ni Omari mane. Monda ne koro mari cha. Mani Prado and above. Koro ingeni macho chiluongo ni Omari Nash. Omari Nash. Mato mari mumari. Koro mai tirado gi fadha kafadha. Dana pigiremo. Fadha muneno cha. To ni yuda kamoro. Mane yudo ka koro an gi giga moko kama tin gi ng'wenyore. Ng'ama donge ni onyarwa ko sati moko tu. To ng'ama donge? Ni onyarwa ko sati moko tu obiro lema. Ng'ama donge ni ng'ato nyalo rwakore malaw blend kala ne. Who knew? Leo mera nganyeni kadho ko ni bwana ujo online bwana ngaduru gigo. We mi anyera jakara chonyo digini jokara chonyo ng'e gi leke gi anga to dhi fweny.